wich e yo makare ma ji ng'e ni to ere yo ma kwaluwo to interest wacha dhi chopo nikech ing'e dwaro telo mar Kenya idware gi gimomiyo ka uyude to udhi time nade nikech ok uyude ayuda mar ting'e kanyo ni wabe koro tinde wayude omiyo thuolo manene e siasa mar Kenya masani ok ai chapni but thuolo manene e siasa mar Kenya masani ahinya n'oganda mar Luo en ni donge wan gi thuolo mar kawuono donjo mwangirre sirikal ing'ene kaka en sani to kendo gi kaka opangore e ndalo mabiro ing'ene wan wasebedo kwa kichore gi oko ne sirikende mokalo gi tete wadonjo to dakika ariyo to to sani Willis timo maber opayo moro manyalo kelo loch e thurwa to ng'ama nie telo sani en William Samoei Ruto kendo dok manyo president kendo 2027 koro wan kaka oganda mar Luo kendo amor ne baba bende koro sani jotiyo machiegni gi Ruto nikech en miya tamiyi baba dhi Addis Ababa to wadwa kwaye ni oganda mar Luo owewa lwedo moro manyalo rito ndalo mabiro koro ing'e ni kwan ma joluo sani onego goni to wadhi wabed gi president manitie koso wadhi ir Willis mamanyonwa deputy president e president mapok ochopo mano e gima koro onego bed nwayalo e thurwa kucho entiere ga ing'eni penjo mopenjo no ber kabisa Ruto sani en president osemiyo joluo minister achiel Menowalo to miyo joluo PS 2 ndara mawuok Chemelil Muroni Chemelil nyaka Mamboleo ochung' ndara madhi Sori ochung' projects mano uro chako mar